godo welfare margi. Madam Lydia, korka mijumbe ma ok obedo minister, mano drepe machalo kaka house girl mondiko. Chalo kaka watchman mare mondiko. Ma en owuon, ene monyalo ng'iyo ni ng'atani onego atere training, ng'atani onego bed ni achulo ne magi. To kawa ae e mijumbe wadonjo e tij sirikal, driver mariembo minister kata assistant minister kata mariembe ministry en driver ma otimo interview mokalo mokaw momi personal number mondik gi sirikal. Bang' mano driver ni nitie qualifications ma nyaka obedgo. Nyaka obed gi gimiluongo ni grade 3 test motimne ka kibit mar sirikal. Ma barua no nyaka ibedgo. Bang' mano bende isedhi e refresher course, an gi certificates ga kai mag refresher course. Isedhi e refresher course, tisetimo first aid refresher course and grade 3 test. Maduoki mesa mi riemb dolika mitieki. Machak tiri ndara, ma check wengeni ni to beni neno maber kuom higa adek. Training ni itere ji after 3 years. Bang' higni adek ka bang'